Bas ne Koromogi pod wantiere kaendi koda Tommy Sifa Uda Diedo nyathi kich kore tek osemiyo mbaka kanyo endo kaka ne othagore gik mokale kotin odongo nyaka kama koro oserome gi Princess Julie kendo koro ni endi to odwa nyisowa ni tok miel mane omiel ka gipiem ga kinyi ng'ama noyombo wadgi to ang'o mane otimore tok nindo Atomi machiegni kendo okay ni kwara moga jwang kaka ung'ene guok modenyo ko miringo tinge kako dhawo odhawo makata ka ng'ok bang'e odhawo miringo koro nayomba kinyi koro kana sayomba kinyi to nokawa koro sama nokawa ka Princess Julie nang'e ni sida na odok piny nitieko ne ok ang'eyo ni sida pod nitie ogi kuma na miel kabisa koro maliga man ayuane gi customer ma endi 99 kae 99 1999 koro andika ndalo Julie ohit sana gi dunia mbaya ko nyako mone nitie no wer ga kowino chon iluonge ni Lady Murin weri gi Lady Murin mar Ohangla mane jogo ang'e Lady Murin mane wer ge owino misia kato obiro ka dunia mbaya ndalo ma dunia mbaya owuok obiro ka Princess Julie koro nyako ni ne apano nyise kapa na nyalo miel gi ndalo chang pesa ne value ne poko dhi malo kaka ne nyamiel otieno mayud chona kata 5,000 nyako ni biro golo pesa gi te to kinyi 130 bob kato koro punishment kendo mana chaka dhi ayude band kanyo big ni koro ne an jamiel jogo gita ne okoera ne ogidwar ni mondo abed jamiel mawuoye band kanyo koro amiel kae mang'ane joina nitie kijana moluongo ni Meja aya king'enya komo sani wer gi John Junior miluongo na Angela Angela wamiel go ka Julie en owe skul e klas 11 ko join mama jonyuol ne okelo sida sana ne wan gi nyako mona Dori bende ne wamiel go ga kinyi koro ne wan jomiel ang'wen wamiel koro kae ndi kaka koro adwa to cut the story short Julia Soto machuor mama Julie Koroto wadwa iko Julie Migori but Julie non tiegi manonyisa moka be okanyal we wache e media Julius no fwenyo ne okamadh kongo okamadh jaga to no jalejo koro noketa walemo kode sa okinyi walemo owe ka jobando osedhi to wacho ni wegewa in wago chongwa kati bungu nikech mbak Julie chothne joma goyo en ni ng'ama nohero galemo sana koro an to notrita kaka special son kata onge ng'ama nong'eyo e band kanyo kata wetene ni Julie noheraga but ne gifwenyo chieng' mane Julie otho kaka na ywago Julie koro giduogo penjore ang'o miyo kijana ne ywago Julie molo kata chiege but nokadwoko ng'ata wadhi nyaka Tanzania saa 7 ogola makata pichni moko nogoya sana mang'eny katin pichni gaba ni Princess Julie notho to en manonyisa nen ga kodgi koro wadongo gi wuod Julie to wuod Julie ne dhi ga skul miluongo ni Boy manye wan go eliel ka gi mama Boy na yombo matin but ne wana joma dwa fuatre koro no ogoya picha to an wuon gima nodhi ne kata wuode ni ne ok oket gi lemgo to an obaro koda bungu saa 7 walemo so kinyi walemo to kona ni Nyasaye to kona ni kikier joma mon koro kanyo bawacho ni nochako bedo kaka babana kendo nobedo mentana koro kosetho jobando gang'ap ni ok gidwar jamiel mawuoyi koro Princess Julie nohera sana mamioni to ginyise ni koro yier either one kata en koro mama chaka preso eo oriemba